Nation. Kiriyanyu chini ki paroni mbelebe, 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 mbele nyalo njawinya figa wini, mbele nyalo njawinya figa diambo, mbele nyalo njawinya figa diambo, mbele nyalo duinya figa neli, mbele nyalo duinya figa neli, mbele nyalo doninya figa wini, mbele nyalo doninya figa wini, mbele nyalo duinya figa diambo. Njiwa masani chalra chala, njiwa masani chalra chala, njiwa masani chalra chala, chwa masani chalra chala, chwa masani chalra chala, ndima masani chalra chala, ndima masani chalra chala, ndima masani chalra chala. Wapi Slim Nyarawendo? Kafaya Odendo Junior Nyauma Republic, Ashien Rehema Nyakadich, Kiyura nyarda kirisande chunye, Kiyura nyarda kirisande chunye, Kiyura nyarda kirisande chunye, Kiyura woda kirisande chunye, Kiyura woda kirisande chunye, Kiyura woda kirisande chunye, Kiyura woda kirisande chunye, Kiyura jakinda kirisande chunye, Kiyura jakinda kirisande chunye, Kiyura jakinda kirisande chunye, Kiyura jakinda kirisande chunye, Kiyura moeri kirisande chunye, Kiyura moeri kirisande chunye, Kiyura moeri kirisande chunye, Kiyura mapari kirisande chunye, Kiyura mapari kirisande chunye, Stella Brenda Salimia Lin, Kiyura mapari kirisande chunye, Lin Ramogi, Kiyura magocho kirisande chunye, Wapi Minjaki, Kiyura magocho kirisande chunye, Felo Wonyaboro, Kiyura magocho kirisande chunye, Radio Mayenga, Kiyura moluri kirisande chunye, Wapi salamu ya Victor Msafi, Kiyura moluri kirisande chunye, Kiyura moluri kirisande chunye, Kiyura mapari kirisande chunye, Kiyura mapari kirisande chunye, Kiyura mapari kirisande chunye, Kiyura moeri kirisande chunye, Kiyura moeri kirisande chunye, Kiyura moeri kirisande chunye, Kiyura maleki kirisande chunye, Kiyura maleki kirisande chunye, Kiyura maleki kirisande chunye, njiwa masani chalra chala, njiwa masani chalra chala, njiwa masani chalra chala, chwa masani chalra chala, chwa masani chalra chala, ndima masani chalra chala, ndima masani chalra chala, ndima masani chalra chala. Yo magoyo kukogi katoera, yo magoyo kukogi katoera,
Alright. Mano koro thum ma serious. Mano thum ma serious manoma. Kaka iwinjo no endo, iluongo ni Erico Wuod Aego. Ang'eni nok ung'eni wadhi biro live nikech jomoko nong'ere kaka nwaselore seche kaendo to koro kwachako duok kendo, to kata kamano wan iluongo ni promotion is our weakness. Omiyo king'ama osedonjo kanyo, what you can do, just share. Thank you so much for those people that have tuned in. Aneno kaendi ka wan gi ji mopogore kachacha endo aneno ka wan gi Charles wacho kaendi ni Charles Lastborn wacho kaecha ni bas the Nash Pictures stroke LTN. Yes, kasta aneno ka jing'eny kaendi, nyaka DJ Uti Junior wacho ni kuome. Charles wacho ni swaga. Rose to koro miel. Rose miende ni bi irwako law moro i adier. Yawa Rose yawa. Okay. Puna aneno kaendi ka ji onyonore ma serious. Aneno kaendi ka wan nyaka gi Owino Joseph iluongo no Kanda Twas. Be aneno kaecha ka wacho ni gisedonjo kaecha endo ma gin joma koro ni japondo gi tiende kajok. Bende kacha wacho ni ayiego jahome. Kore ka Ndogo Junior be is there watching. Maindi is a guy from Aego. Koro sani ting'eni koro kwa wacha Aego. Sani koro wawacho studio meae. Ngeni nitiza mwa wacha Aego. Doge ko mwa wacho African Master Studio. Donge. Master marone kailuongo ne Master Annington Osoro. Owacho ni eno salute wa kabisa. Kasto Charles wacho ni amor Nash. Akeni sauti winjore nade nikech pok ng'ato kona ni sauti rach kata sauti ber. Koro ng'ama ni oko kanyo no endo inyalo wacho ni to sauti winjo nade kanyo no endo. Kasto koponi pok share kaka jok moko machalo kaka Ferdinand to Dhiambo, please do so. Ndogo Junior tim kamano nikech imbe kiny ne dwar ni mondo wa promote. So if you don't share, we'll not share yours. You know, it's very simple. So share mar nyien mondo embe ka kiny moro ka kiny embe timone to bedo shared. Master Hannington Osoro, sauti iko sawa kabisa, pok share. Sauti to iko sawa, pok wadage. But pok share. Koro kisani ni endi. Adwa ni iwe motegno. Ikuongi uwe motegno matin. Ikuongi mos jopiny. Kikona ni kuongi mos jopiny mokwongo. Mano step mokwongo kabisa. Yes. Iwacho ni luongi nang'o cha. Erico Wuod Aego iwacho ni gisani ni endi in jangolo moundisore maber kabisa mowuok oko ni go ngolo. Okay. To Erico ing'eni pok miwa sigandi matin, ok miwa nonro ni to bwana awinjo ka seng'eny bwana. Winjo seno. Chak winjane be en gi seno. Awinjo se moro. No, mano nigi delay. En gi delay, poko chopo kuma wantiere ni. Kochopo kato ni gube. Iluongo ni Erico Wuod Aego. Erico akeni biro kawo mamondo. Akeni biro kawo mamondo ikete but dhogi. Awinjo ka ng'ato wacho ni sauti mar Erico, we've not heard anything from him. Oh, sauti ni piny. Wuod Aego. Oya gole mondo akete kama ber. Mondo koro jopiny owinja. Inyal kata make onge noma kata mare yakete but dhogi. Kama intin hapa niko ren sawa. Kuma intin sawa? Kama kura kiti no hapa ni sawa. Ne uwinjo gimoro kuom Erico? No, gine mwadwa ni gikonwa. Gikonwa ne ka koro giwinja. Ikonwa ni tiwinje. Namba pod en macha samoro inyalo gombo penjo jathum penjo gie simu iluongo ni 0711923274. Kawuono wakelo ni msanii manyien. Gimi kuonge timo iringe YouTube kacha endo mar Erico Wuod Aego. Erico Wuod Aego. Koro
kidhi kanyo manyo Eriko Wuod Ayego, idhi yude. Wacho ni it's good. Now proceed. Hey, mara iwacha gi joma riek yaw. An atiek sikuli. Made koro university. Made koro winjo yeno mar university. LTN college. LTN college. To ni kai school umra winje ji dhumo kore kisomo kacha ni. It is now good you can proceed. Chagi nyingi no giwinji. Achako gi nyinga koro moriare tir. Nyinga iluongo ni Eriko Wuod Ayego. Eriko Wuod Ayego. Yes. Mane nyinga ma original ma kata idhi YouTube tiyudo sani. Koro ing'eni kiwacho ni Eriko Wuod Ayego samoro ji penjore ni Ayego ni to ne kanye pinywa ma Kenya kani endi. Mana lero sani. Okay. Ayego ni Migori County. Uriri Sub County. Okay. Manyiso ni ija Migori. Aja Migori. Tekise Migori ka. Aja uri. Ija uri. Uri ka. Makura Ayego yudo. Okay. Yes. Bas, ambi kwa nazo uziepla venda nyajera. Ando kuri lungu numba na chino jamani mbele. Chino meneno mbele Emengo ndobuka. Kijana ni endin kijana matinu ugolo thom. Inyalo manye kanyo endo YouTube. Imanyo Eriko Wuod Ayego. Eriko Wuod Ayego. Entu mamit mon owacho ni chalre achala. Chalre achala. Owacho ni kati yudu jagari chalre achala. Yudu ja tielo chalre achala. Ja kala gendega. Joge chalre. Mi history ni matin ma very fast. Mondo waket jogi thoro wacho ni ati gidhi kachiche YouTube. Aneni endi kaka in gi 120 subscribers. But we luor. Jogi osegolo ga ji nyaka 0 subscribers motere alofo. Jogi achiel emosegolo ji alofo motere alofo bich. To jomineno ge emosegolo ga ng'ato from nowhere to upcoming. No, we work from nowhere. Tidonjo upcoming. Tidonjo star. Tichayowa. Tafadhali adwa nu support na Eriko Wuod Ayego. Inyalo dhi kae chendo imanye gi nying mar Eriko Wuod Ayego. Chalre achala official music video mano mowuok masani. Aneno ka en kae gi duration maromo nade. Ikete sadi? Kete gimoro saa achiel ka. 1 hour go donge? 1 hour go. 1 hour go emoket thom ni endi. Aneno ka omit kacha maratari wacho ni chalre achala. Koro kon gini wane live. Oksani ibiro mako tok ma. Jamani ketho gini. Ane live wene matina dhigo chung. Jamani ose ketho gini. Asewe anaseduogi. Aya. Koro miasigandi matin ratego nyaka kaka idonje music mondo giwinji. Kasti kono gi kaka yudi kache chendo tiyonju na matin tuwadhe mbele. Koro siganda mar thum. Thum kane poda tin. Yeah. To nena gima ni wiana siku manaka wacho ni anto thum. Te gima kora neno kabro chiemo. Yeah. Ojiko kedwa. In kata sahanu gi okedwa rigo. Ini dwa ni chiem gi thum. Anado mana chiem gi thum. Mane tich makora neno kose kech gimitimo mamori. Yeah. Mane gima winjo be ni time gimani te. Okay. Koro thum no. Eme pok na mango gisani. Yeah. Yes. Ingeni ng'ato ka dongo to nitiere kaka iyudo ka nitie ng'ama inspire go wacho ni yawa an ng'ane mamora iyudo kata ka ng'ato en awilo longoma mono more momiyo donje thum ng'ato be marie mamore momiyo donje gimo donje no ng'ato gima chalo kamano in ng'amo inspire yi makoro sani iwacho ni bwana adwa timo angla. Anto ng'ama no inspire thum en Atomi Sifa Wuod Adiedo. Atomi Sifa Wuod Adiedo. Yes. Atuti pe. Mane ng'amo inspire makura neno ka an bende kuro aga thum. Tingini Atomi kwa ng'eyo Atomi ogo benga. Mana diere. Baby berna ng'eyi berna an ka ng'eyo chien ndiso ne to in tigoyo omina tiena tugo nduma ere kaka gigo dio relate thum tene na thum achiel cha yeah message mwa pasen mana chiel koro yo mwa kelege mopogore yo mikelego kaka Tomi ne kelege benga ana kelego angla nyiso ni ng'ato luwo yore dhano ok luwo yo achiel an yore en angla Atomi Sifa yore en benga. Adwa ni kuongi kaw thuolo ni endi igone Master Hannington erokamano maniluongo ni Mr. Soro
Kiki go kapok ing'e gimomiyo igoyo. Owacho niya, subscribed. Good luck msani. Mano nyiso niya, en mari osemiyi koro we ni gweth mogundho. Dakika thuolo ni kuongi go ne erokamano. Ago ne erokamano maduong'. Kendo embe akwayo ni gweth mogundho. Ruoth madhi gwedhano, embo gwedhe. Wan gi Jaro Friday. Jaro Friday magi koro jok mapango hema. Magi koro jomochunge management gi promotion gi gik ma serious. Gik madongo dongo. Mano koro Jaro Friday. Iluongo ni Jaro Friday. Jaro bene kanyo no endo koponi makuri kore te MFA moro matin to he can take you far. Jaro Friday. Anan thuolo asewuok wan koro thum emwachwad. Mago jok moko makata koponi golo thum. Tie jua ne kumora chiela rie dek isoe Jaro Friday. Jaro Friday. Kasto wan kaya chende gi Ochi Oyare owacho ni awinji maler. Ochi we winja maler. Dhi YouTube manye Rico Wuod Ayego. Subscribe ne. Subscribe. Mose Konyango ne kanyo iluongo ni President of Single Women. Gima joge gi Single Women ni koseloso ke to gilande samoseloso ke. Adendo Rich ne kanyo wacho ni winji kan buruburu. Odendo Rich. Brian ne kanyo wacho ni locked from Nairobi South B. Aaron Olenyo wacho ni winji Eriko maler koro. Deno bene kache chende iluongo ni Deno G Draper. Umere jini kama winji mang'eny ahinya. Joge na git kaka winjano. Awilo Malik bene kacha. Ingama poko share live ni tafadhali kopo ingeni ma live mabiro gotieno mabe mostly poko wabiro ga, and so maybe most of our fans might not know that we are live. So what you do if you are there like Awilo Lucy Kate baneno kose join kaje chaendo, you just share. Adwa ni kau thuolo ni chaki kon Odendo Rich owacho ni subscribe kitambo. I wish him good luck. Odendo ayie kodi ni se subscribe udo mera aneno baba. Aneno nyathi. Odendo, thank you so much. Awilo Malik owacho ni ochoga. Mato kodhi chogi but next koro nya chogi. Ingeni thum kose ng'aw to yawa koro kake chaki i-download mondi chogi mondi upload. Onyalo bedo matek matin. Ma koro sewuok. Odendo Junior wacho ni Mariam locked. Ni Odendo Junior from Mlolongo already there at YouTube. To share uru live ni wa. Share uru live ni koponu uere Rico share live ni mondo jo mang'enyo yude, mondo jo mang'enyo supporte. Kore Rico. Kanisebedo inspired gatomi ere ng'ama koro ni join ma koro idonji chako gongoma. Anonge ng'ata ma join. Mana diri mantie. Makata to mipokiro mogo face to face ne tumbe ne mamori. Atomi no biro mane school kane ane form 3. Okay. Kameji mix, yes. Koro kano bire school to gocho live kanti. To nyeni ka unyithi school to onge time mimi umalongo. Yeah. Duration matin no mananene go. Mane kama nanene go live mokwongo. Okay. Mane kama wasiro mega to mionge kama chelo. We have to appreciate Onyi Jala Mutibim has already shared. Achelo se share marario wacho ni kata embe ose subscribe chap. Kijana songe. Boom. Thank you so much. Bueno mejawe. Ijawe makia kata adwa ni 120 subscribers ni gino donji 200. Link ni bu wadhi kao achiel wachwado ni Lucy Kate oshare kocha. Lucy Kate kendi ngene views mag status chopo 1000. Mano views my status. Mwenyizo ni status ne kende nyaka yuri je beach mang support. Go ni thank you Lucy Kate kate kia. Inge Lucy Kate. Thank you Lucy Kate. Kori iwacho ni nene from far. Obire school. Culture Doti, thank you so much. Culture Doti is also a good promoter all the way from abroad. Culture Doti support na nyathini manaka kisebedo ku support jomoko. One kuonge chwad nago subscription. Chwade subscription. Kise chwade to ni tietho mogolo manyien. Manya YouTube kanyi luongo ni Eriko Wuod Ayego. Chalre achala. Ikao link neti share na matin. Kasto pesa moro bodu waro pesa to ure namba na buko ni gimitimo. Dote di ka nyathini dwa pesa, nyathini dwa subscriber, nyathini dwa views. Koro in gimitim, thum nitie mogolo manyien iluongo ni Eriko Wuod Ayego. Chalre achala. Babe, de kanyo tikao link no kete egine, kete status ni share ne. Tinguru nyathini kakusebedo kutingo jomoko. To dwa pesa be, pesa to kete na isimba.
Ana kuni gimo bote. Koro ere kaka igolo thum mokwongo? Thum mokwongo? Nanindo to biro na bire lek. Yeah. Koro ka leko thum, ka chiew wikinyi tandike. Kana andike, to chuna madhi e studio. Yeah. Tagole. Kaka gole no. Mano ne studio mane? Nadhi e iluongo ni Amsa studio. Amsa. Amsa ni kanye? Amsa ni ania Migori. Hapana. En Buruburu. Buruburu, okay. Buruburu Nairobi. Yeah. Thank you so much, Jo Hamza. Wadwan walandu kumoro moro ma inti tich moro ma metimo. Kiki luor kisedo jo LTN ka wa promote ji fully. Kada bed mane tin ngama gine. Ngama nitie kaka itimo gine ne moko magutieno gi tugo mar utieno ne. Bire ka to promote. Wami jok manyalo teri nyaka rooms. Wanyalo promote mo manyni. Kori wacho ni igolo Hamza Buruburu. Agolo Hamza Buruburu, mano thum mokwongo. Yeah. Thum mar ariyo. Nokaneno ka jogo gona beats mar Ohangla. Negigoni bongo style. Nagigona kitarab kidogo. Koro aneno ka giringo oko. Yeah. Giweya. Ana wer kone to gini gikete margi kone. No, lege. Idhi studio, ikono ja studio ni bwana anda do wera jao. Kono ja studio chako goni beats. Iwijo koko tarab, waje nyapa ni tosewe. But wa wera. Wera matieko. Akono gini thumni. Ana wer masawa. Koro manyuru ngama nyalo loso beats mar Ohangla ma ok beats. To gine be mane giyawo na account mar YouTube. Yeah. Gidhi gi timo juu chini kapok adhi adok ma adhi ang'iyo thum kaka en. To giseyawo YouTube account ma gisengawe thum. Yes. Ine makore ne. An koro aromo magi notification e simba kon. To tich be nani tich moro ma kaka nyalo dhi be onge. Awacho mani aisuru. Aiso osetimore. Ndalo pod nitie. Tarab no nyaka ngadhi achiki tawinje. Ne title indike nango. Title? Era mopondo. Yes. Era tigo mopondo but beat ren wape vinonge vyao. Wakikojwa wakitema ni shauri yao. Yani Eriko no dhini wero Ohangla. Koro endo wero Ohangla ndi era mopondo. But beats ende wape namba yako. Wakipiga wasipopiga ni shauri yao. Okay. Koro niwe kamano. Awewe kamano. Idhi timo mar ariyo. Adhi timo mar ariyo. Kanye? Mar ariyo aduga timo Wisdom Studio Madhari kanye. Wisdom Studio. Yes. Itimo Madhari. Atimo Madhari. Koro Madhari kumatimeni. Odhi ogoye. Yeah. To kenda chaka fwenyo ni mixing gi mastering okodhi otimore ma perfect. Emomiyo wakelo nu African Masters. Imenyiso ni gimoro moro mane African bedo mastered kanyo. Koro abiro kumidhien. Okay. Koro bang' mano. Tadhi aneno African Master Studio kobedo posted gi Slim Nyarawendo. No advertise e Facebook kamoro kanyo. Okay. Tawacho na let me give it a trial. Ma kisongo ba winjo kibere kare naluor tuo musombi kayem. Awinjo ka kisongo bere ma ngene somo na panjo ne. Basawa ang no ruoga. Let me give it a trial. Koro akawo namba e post mar Slim Nyarawendo kanyo. Yeah. Tagocho direct. Tayudo Joseph Owino. Yes. Okanda twas. Temo dhi otuda gi Kido Jaogana. Mano kori luongo ne the senior producer. Omaka nyaka sani. Matho mar ariyo mwagolo kode. Okay. Nitie mwagolo chien kiluongo ni Paponge Kun. Gima sani chalre achala. Iluongo ni Eriko Wuoda Yego. Osegolo Paponge Kun togi? Paponge Kun. Togi chalre achala. Mago mag African Master Studio. Yes. Nitiere paro magera mana golo Wisdom Studio. Yeah. Era mopondo agolo Amsa. Yeah. Yes. To kisa nini endi be sechako live performance ma kori mako microphone. Iwacho ni we technician mede matin live performance ma kori mako microphone kaka mako mara ni kaka kora mako mara LTN ni. Be nitie mise mako maybe kata club kata kumora mora live performance call. Asema kachiel kende. Nitie time manadhi dala. Yeah. To nitiere osiepe moko nego live band.
to giluonga. Yeah. Kanye mana goye live band mokwongo. Yeah. Kech kano noyudo kan gi wende ariyo kende. Ne pok abiro kata African Master Studio. Yeah. Koro adhi ago mana wende ariyo kende. Mono in go. Ok ni go wende ariyo kende. Yocho ni nago meka mana nago seche. Nyakoro mogi kaka winjo no endo ma endi wan gi iluongo ni iluongo ni Erico Wuod Aego. Hinga mani kanyo no endo aneno ka Mariandini kacha endo mana bebo. Iluongo ni chogo mano koro choka kabisa. Chogo ni kanyo no endo giminyalo timo chogo poka ni share inyalo share live ni endi mondo me wa promote boy ni endi ungewa gi promotion kendo koponi in kanyo to you are not an enemy of progress. What you can do, just share this live and iringo kacheche endo YouTube ring matek many Erico Wuod Aego mogolo thum mar chalre achala. Aneno ka master adonjo ka endi Master Hannington wacho niya, I have influenced some of my friends and they have taken you to 125 subscribers. Thank you so much. With the help of Omari Nash, your channel will grow well. Thanks Omari for helping these guys. Thumbs up, champ. Mani ngeni kuru nyino chamo koda kizungu nyasa jel nyino chamo koda kizungu mambe da bed nange kataria dek to gini nadu ko mane kizungu gara kamano. Thank you. Ambe ngeni kuru ngeni moro mendenyo. Thank you. Mane minge gani. Kukende mano kore dek to gini. To would be good bose donyo kanyo wacho na yiego bro. Ya yomo rwakore go to gi yomo chungo mamsani anene yo ngeni msani nene kata ka uchungo wacho ni bwana mamsani kata kaka kopori yudo kod yo nyadende moro riambo ne inga bwana mamsani aya Odendo Rich wacho ni Erico have already subscribed. This live is in 50 group amor kendo awinji ki improve iwinjo gino. Odendo Rich, Odendo Junior ama Rich? Mani luongo ne Odendo Rich. Odendo Rich. Ano ka wuogi Odendo maten, awuogi Odendo majameo. Koro Odendo Junior, an koro wuogi Rich. Odendo ago erokamano nyathiwa. Abro temo matek weche to be ok rach. Nyaka wago tich. Ya aneno ka Charles wacho ni ne adwa ni koponi pokayaka. Adwa ni ukona ni gino ukete to 200 subscribers. Modo ngangwa chako manyi kendo. Gesani wakungo kete 200 subscribers. 200 subscribers. Ingama ni kanyo gimitimo and ni share. Take our link mar kijana ni. This is a challenge and we should do it. One kaka joluo ningo bedni wapogore majogi ngeni bwana. Wan joluo tinde waerore. Gimoro dhi mbele ni joluo waerore mana kwatho. Ano Mari ukanya keto ne ngato live kotho ni achoko ne Charles kotho. Choko kwani ngamoto dwaro fe ngama ngime makele live awacho ni bwana subscribe urune nyathini ok ni kotho kore ka aketi giririe to maya a right person, this guy was going to go far onge far wadhi uru page mar Erico Wuod Aego YouTube kachacha endo golo thum kore ka en gi 120 subscribers. Let us put him a 200 subscription. Embe chimoro no bed grateful ne yawa. Ane live maru mari mana chope ga 200. The people will appreciate and kata en kuma entiere obo parowa. Gisa ni endi nyakora monge. Poruan ka endi gi iluongo ni Erico Wuod Aego. Kore Erico. Koponi sani wakoni ni idwa keto ajawa ne kanyo koponi wa mi kata some 2 years. Ajawa ni kumadwa kete. Kianto kanyalo wacho wach mariere. Tapani ruothe mong'eyo kuma dhi kete. Ineno ruoth donje plans ma imbi pango. Mano gima samoro go waga piny ni irito mondo ng'ato mondo ruoth opangni. Ruoth will always iwinjo biro donje gimise pango kori lemo mondo tim kaka ipango no. Imiwi iwinjo kiwacho ni Jehova kaka ipango. Koro in king'iyo riga jawa gisani ineno ka jawa dhi bedo idhi keta jawa ni kanye in the next 5 years. Wakongo ka simu moro ka endi mar Rich Girl chalade one Facebook live mos jo piny ma Facebook mar ariyo mos jo piny ginene ane TikTok aginyisani giketa true or dare tawacho true kama me agochoni
Oh, wacha wawinji wan Facebook ka wawinji. Tunango. Alenga. Oh. Yeah. Ang putne. Kuro gise confirm mukan single. Oh, sawa. Dong koro ging'e ni ati an kanyo kik ng'ato wal kanyo. Sawa bungi sogi. Love you. Koro mano koro abebo all the way from diaspora. Bwana ambe koro jigocho na mang'enyo mera. Mano chiega ni mana loka to wacho ni bwana. Koro e TikTok live lakini wan komera otek. Aneno ka Charles wacho kacha ni Omari nyaka ichok na bwana. Okay. Konjara wacho ni kata an ok an jaluo but abiro subscribe channel. Bwana winjo jogi bwana. Ng'at wuoko na gidhuluo to rama ni ok jaluo. To wacho dhuluo. Wacho dhuluo. Kori wacho ni in the next 5 years. In the next 5 years, kiana dwa na keto angla ni kama pok no bed. Ma surprise jopiny. Yeah. Ingeni kiwacho ni ikete kuma pok obede to koro ikelo attention bedo kuome ni to en ang'o midhi timo mapok notim kore angla ka. Gima da timo mapok notim angla ka. Nasekoni ni kaka ng'ato time. Yeah. Gi kaka amba time. Opogore. Yeah. Analuo yora. To yora ni an mang'e notera kanyo. Yeah. To gimitime gimora mora mitimo. Kiseketo lamo mbele. Yeah. Kenda. Gi tich matek. Achaya be onge. Tich gi luor. Aidhi mbele. Tingeni in most cases iwacho ni jawangla ka chako tu bedo ga very humble. Kendi bro wacho ni ya Omari time gimidwaro. Akira go yawa konya uru. Then bang'e no kose jok mini isayo kose keti kumoro. Then ulokuruga immediately. What? Ang'o matimorega kik iwach ni eti ji opogore nikech wasetemo jomopogorego motimo kamano. Koro in kona na ng'ama timou kik ikona ni ji opogore. En ang'o matimou? Like sani ne kaka in humble and network iluongo nao sorry iluongo ne internet. Kawuono neni maber ka in humble kendo waketi kaendi bwana ng'ama humble kabisa. Ang'o matimore makata after 2 years kori yudo ka ing'amu change bwana makoro ji penjore ni ato ng'ani chalo nade? An gima nya wacho kanyo. Kata nyathi ke nyuolo kapod thin kwar. Yeah. Odhi ogik. Mobedi koro jaduong' moti. Yes. Koro moae thin ne mogik jaduong' moti. Nitie gik mokale. Yeah. Gik mokale gi. Ka ok en ng'ama somo to ng'e kaka timogi. Tidhi yudo ka chai donjo. Yeah. To ng'ama ng'e ka gik moromogo to somo gigo. To paro life moa e chien. Yeah. To paro compare life moa e chien gi mar ng'ama chielo. Ng'ano ka par ka nyalo lokore. Yeah. To ka wiyi ka gik misekale ok isomo. Wiyi owilgo mano to sungruok nyalo maki mbele. Yeah. Lakini king'e kamiae, ting'e kamidhiye. Tiparo kisegik kamidhiye chemineno ka in kamoro maber. Tiparo ngima mane intie. Yes. Tineno ng'ato ka nie ngimano. Compare gi mari. Inya kata konyo ng'ano. En ni wich wil, wiwa wije wa ema jawil. Ujo thum wil. Wiwa wil. Gi kumwae. Waparo mana kumwadhiye. Gi kama wantie. Lakini gimiwacho no tadier. To in ngima di biseneno jathum wadu masungore miwacho ng'ane to sungore. Aseneno jathum masungore. How do you feel sama jathum wadu sungore? Kata ena ma ka jathum otimo ni ng'ane to sungore awa. Iya no jathum wadu. Bata odo ok tim kama yawa to. Enya. Wawunde kaka ni ng'ato nigi talent. To in isegro. Yeah. Tabiro mamanyi kaka wan kodi koro mari. Takoni maber ni awa. Apimo ni shida man gote. Yeah. Ma koni kaka gombo ni mondi konya. Yeah. Iwinjo? Yes. Mi yie na mi kona ni a. Adhi timo ni kamano. Mi miya nyaka namba ni. Yeah. Kiny kadhi agochu ni okimak namba.
Simo kimaki. In koro ma wach no nitie kogo. In yani wi chal kata gima wiyo wil gimini kono. Be okuoyo. Be nok kanyo to koro sunga yawa iye. Aneno ka indi ka pod wan gi ji mang'eny kabisa kendo ng'ato wacho ka chani ati waonje thumno endo adwa kao we akao iluongo nang'o we akao kebo monda angekne jopiny thumno matin. Jopiny dwa winje matin. Jopiny dwa winjo thum. We wangekne jopiny thum matin. Giwinja ni to Igo e nade. Nyakore mogi ng'ama ni kanyo no endo aneno ka Lucy ne kaje che endo. Lucy wacho ni mos na wendo ilongo ni Lucy Kate nyathi Kosoko. Lucy ne kanyo no endo wacho ni mos na wendo. Akao mos na wendo we koro wago gini endi. Bas koro se tude. Kuna ni biwinji na lore ka. Lore. Iyo na nyanda kirisande chunye. Sound koni. Ndani ya African Master Studios. Kito cha ukanda. Swaga. Kiriyanyu chene ki paroni mbelebe. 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 Mbele nyalo njawinya tiga wini. Mbele nyalo njawinya tiga diambo. Mbele nyalo njawinya tiga diambo. Mbele nyalo duinya tiga neli. Mbele nyalo duinya tiga neli. Mbele nyalo donyinya tiga wini. Mbele nyalo donyinya tiga wini. Mbele nyalo duinya tiga diambo. Nyiwa masani chalra chala. Nyiwa masani chalra chala. Nyiwa masani chalra chala. Chwa masani chalra chala. Chwa masani chalra chala. Ni mama sani chalra chala. Ni mama sani chalra chala. Ni mama sani chalra chala. Wapi Slim Nyarawendo? Kafaya. Odendo Junior Nyauma Republic. Ashieng Rehema Nyakadich. Iwacho ni mano kirisande chunye. Kiro nyanda kirisande chunye. Chalre achala. Mano kore migolo African Masters Studio migolo ma latest. Mano ma latest kawuono poko nindo kata. Okete 1 hour ago. Doliet. We are some comments be ne kaindi wange comments maji wacho kanyo endo ke giwachi ni umari to kawuono kusom comments magwa donge. Wadwa no dhima pio pio. Lucy wacho ni anto poda pogora gi nyithiwa masane go. Wacho ni ento poda pogore gi nyithiwa masane. Lucy Kate yawa poke timo kamacho. Lucy Kate pokaneno ke share yawa. Lucy marwa. Aya. Aneno ka Charles wacho ni nyieno dhi timo maber e industry. Iluongo ni Charles. Agone Charles ero kamano. Charles, thank you so much for the encouragement. Nado wacho ni encouragement. Mos na wendo adeko matin. Akao kabisa. Hello guys. Kose tingi malo kata fans koro ge nyalo.
nyono ka okela. Very good. Gori kijana wacho ni thum yom. Ya, en winjo thum. Owacho ni thum yom kabisa. Ago erokamano. Abebo ni kaeche diluongo ne Mariandi nyathi Ngesa okuo oling moos. Pok awinjo kowuoyo. Mariani yawa. Mariani weleng kaka nene leng no. Keleng. Baby keleng tawinjo marach. Ire makiwuoyo tabedo tawinjo to mora. Weleng kamano. Keni wuonyo gana wacho ni asemolo. En osedonjo kaeche endo. Warwake. Keni adwa ni donji igo e simu piny konwa ne ang'o matimo jothum momiyo sama gidwa ni wa promote gi kaka kijana ni iluongo ni Eriko Wuoda Yego. En ang'o matimore ma kopo ni jathum osedonjo to koro yudo kolokore bwana makata gik moko minikonego be koro kwinji. Sani tang'e ni owinjo ma gimoro mwakone to nyalo timo. To what is really happening momiyo ka gisedonjo to koro ok gidwa winjo wach. En ang'o matimo joanglawa momiyo ng'ato kosedonjo ma mito fwenye ni koto inyal miele gi jomoko adek. Ok inyal puonje. 0711923274 inyalo penjo be Eriko matin iluonge ni Eriko Wuoda Yego. Inyalo penje penjo matin ka in kanyo no endo. Namba wa 0711923274. Ing'ama ni kanyo no endo wachane ni ati en ang'o endo mi inyalo penjo joangla makani endi kore kodonjo en upcoming inyalo subscribe ne kanyo be endo. Joma goyo koko gi ketho hera. Joma goyo koko gi ketho hera. Joma goyo koko gi tieko hera. Joma goyo koko gi tieko hera. Joma goyo koko gi ketho hera. Joma goyo koko gi chamo hera. Joma goyo koko Aneno kaeche endo ka aha. Hello. Omari. An gi penjo. Mani luongo ni ikuongi full video ng'ei jatenda. Nyiti bim. Penjo na en niya. Thum ma bwana ni owero mar jogi chalre ni. En gima owero out of experience kose osewilo gi adi ma Okay. Jatelo winjo penjo. Awinjo penjo. Ipenjo ni isewacho ni chalre achala tiende jogi ti isebilo mi duogo yudo ni kara dhiambo chal ga nyango chal gi Lucy chal gi joma mopogore opogore. Kura duok penjo. Kaduoko penjo tawacho ni apa nitie kamoro ma wacho ne ywak debe en sauti achiel. Ywak debe to chala. Nyiso ni mine ni weyo ni rachno. Ok orach. Yeah. Lose mondo bed maber kaka idwaro no. Yes. To mine ni dhie ni berno. Ng'ate moloso ok ni olosore. Okay. Mane gima winjo be ni watiyogo kanyo. Gimi penji is very clear. Mano to ne kamano but iwer ka ng'ama nigi experience. Koso imbi wera to experience yoge. Nkech mondo mi wach ni chalre chala tiende ni iseonjo jogi mopogore opogore. Isetemo Mary. Koro kiduogi Anyango. Ichaki temo gi Lucy. Iyudo ka jogi chal. Imbi penji ni iseloka di. In the first place, do you have a wife? Hapana. Pok ibedo gi family? Pok abedo gi family. Okay. Ma ipango bedo gi family in the near future? Apango bedo gi family in the near future. To manyiso ni kata pok ibedo gi family, isetemo kionjo jogi nikech itemo konwa kane jogi chal? Ok asetemo ka onjogi. To gima ng'eyo ni onge marach to onge maber. Yeah. Kiyudo mineno ni ok ber nino. Puonje obed kaka idwaro. Ine ma winji ba? Puonje obed kaka idwaro. Kech midhiye cha. Yeah. Ng'ato nigi weakness mare. Ma kiweyo gi weakness ni. Yeah. Macha idhi yudo kamare kendo nyalo bedo
mapek molo machielo ni. Mare koro nyalo bede ne pek molo kata ni peke molo moro miaye ni. Yeah. Iwinjo? Aya seche molo miaye ni to ne yanyo chien. Chien be koro dhi duogo bedo matek. Aya mbele be koro rach. Mbele koro osechako duwi. Koro mineno kama intie go ni. Ka en ng'ama nyalo go sime, en ng'ama nyalo humilia, en ng'ama pari. Kiki sand chunye, rite. Yes. Nyakore mo kaka winjo no endo pod wan ka endi luongo ni Eriko Wuod Ayego nege thumbe kaya cha endo inyalo manye e YouTube mare. Imanyo gi nying mar Eriko Wuod Ayego. Iwinjo kanyo no endo kaka omedo uoyo kodwa kanyo. Ng'ama ni kanyo mabe osebedo ka support wa kaka Lucy Kate, jok machalo kaka Mariandi, jok machalo kaka Doti Adika. Wagoni erokamano kabisa. Na comment moko ne ka indi ma ne pokatieko somo. Adwa na som nikech ng'ato biro wacho ni Omari akona ubaguzi. Kwa nini anasoma zingine na zingine anapita tu? Maningeni kora donjo ni Kiswahili lakini be nyaka sani wan kodi sawa. Ko sasa we komora. An masawa kabisa baba. Ane ro Lucy wacho ni kanyo iwuondowa. In go thumba kono yae. Anagodho. Ya ne jogo chal mano chal ka gima isoko te yae. But dong benitiere ng'ato nowacho ni joge chalo ga avocado. Mondo mi chop kuma imbe kore kaw mari nyiso ni ideyo mang'eny seriously. Koro ideyo te kalo manyo mochiek. Mari. Kika wuo marach tafadhali. Doti Adika nondiko gimoro. Ere ng'ama nigi simu makao gine, makao the latest update. Doti Adika, Culture Doti ondiko gimoro tafadhali. Ere ng'ama nigi simu mogolo comment mar Culture Doti. Simu ni okgole te. Akeri ba simu mane ma opo. Ng'ama nigi simu mogolo gini te. Ng'ama nigi simu mogolo comment mar Doti Adika. Mari boko taneno kacha mara to machetu kachetu wuok. Karakani mbokane. Okay. Koro gisani ni endi kapok watieko nyakora mogi ikwayi ni ringe YouTube kacha endo many Eriko Wuod Ayego. Eriko Wuod Ayego en jangol makore kaya to wan kaka kitwa watemo ne mondo wating jok maya. Aneno ka Culture Doti ndiko ni I don't think kama the artist ataenda another country cause anasema ako different, ako tu hapa Kenya, so I think ilete tu ndo defender wote wako gino ni mabor. Kora temo some gi mabor sana lakini Culture Dika inyalo chako gine kendo, inyalo chako ndike kendo mondo ang'ene. Meanwhile en kijana mrembo aneno ka wangi smart sana. Koro ng'ama maybe chunye gombo mondo otim application ere kaka yudi to gi ng'ama be gombo promote. Ng'eni wana gi jo promotion. To gi jok ma be dwaro mondo me odag kodi. Jok ma dwaro mi odag koda. Kaka chiegi. Man to koro personal ya. Do koro samoro ng'ato gombo kako yudi. Ere kaka ng'ato yudi? Let us talk maybe about joma dwa promote. Ere kaka gi yudi? Joma dwa promota. To inyagocho na direct. Lucy wacho ni en thum monge okotim kaka macha. Koro next time kigolo thum tem ichog Lucy Kate. Owacho ni en tame. Osetemo gani mondo tem. But koro thum monge to koro tame. Lucy Kate. I'll do it. Mani iluongo ni Lucy Kate nyathi kosoko. Lucy Kate nyathi kosoko. In isekonyori. Luonga ni Lucy Kate nyathi kosoko. Mani isekonyori. Iseyudo konyruok. Mano nyaka wa plote next project. Koro gisani ni endi adwa ni kon jogi kaka gi yudi. Kaka yuda. Angi Facebook account. Yeah. Kanyo ke biro te yuda direct. Aneme yuda direct kabisa. Yeah. YouTube account. Aneme yuda direct. Iluongo nenga.
Iluongo ni Eriko Wuod Ayego. Eriko Wuod Ayego. Mane nying matiyo ge platform mora mora. Yes. Okay. Mane kaka yudora. To namba ni mar simu? Namba mar simu. Kok inya we mbui be okrach. Ngeni wan gi jok ma we mbui to gi jok mok nyalo we. Namba simu wanyama we. Okay. Kare mege. Namba simu 07 68 17 Yeah. 87 Yeah. 62. No nege. 07 68 Yeah. 17 87 62. Yeah. Mano yudo Eriko Wuod Ayego direct. Mano Eriko Wuod Ayego. Yes. Kaki winjo no endo nyakwara mogi pod waplead kodu. Aneno ka indi ka jitema kien uchopo subscribers adi ung'ama ni kanyo endo inyalo ng'eyo nane ni un subscribers adi naneno ka dwa sechopo kacha at 125 akiani koro wanadi kanyo endo imanyo Eriko Wuod Ayego ti subscribe ti timo kamano mano kore mwaluongo ni promotion 1 at 127 kasto link no bikao ichwado koni imi a friend to give a friend, and a friend of friend will also give a friend. And that's how we do it. That's how we promote these people, and that's how we grow as Luos. Gimoro be wachore ni sami promote ng'ato imbi promote tafadhali. So let us do it. Aneno ka host mara miluongo ni Onyi ondiko kae chendo culture mokwongo ndiko ni urembo ni ua sitakula urembo. En wacho ni berni no oko bichamo ber. Onyi be wacho kae chendo ni Lusiket wabiro keti e pan maliet nyako ebu support kijana. Okay. Nito be isenyise chike mag industry koso en jae. Chike mag industry Lucy gochi mondo koro imbi somnwa chike mag industry. Lusiket gochi go offline kata online. Kumoro moro mi offer go Lucy. In number in go somni 0711923274. Mena nyathini chike kata beach mag pap. Dongo wacha ni pap. Mag industry. Gochi mondo mena nyathini chike kata beach kende mag industry. Doti culture doti wacho ni Omari nimesema Mwanza mziki ni ule tu. Mwanamziki ni ule tu. Bado hajaingia ligi. Akiingia ligi tutajua tujui. Awache kusema aku different because hajaingia ligi. Iwinjo? Iwacho ni insani wuonda nikech pok donjo. Kise donjo uchal rutu rom. Kasto onyijala motibi engineer in kiwacho to atimo akia pingi. Yes. Lucy koro gochi mondo koro eme nyathini chike moka beach mag industry kapok watieko. Inya koro mogi ng'ama mondo koro kidonjo wagoni mos kabisa but wadwa ni gini ochop 200. Gisani to oningo benu nusekete 130. Ingeni gudu ne mana dwacho ni yawa ok lonye koso isetimo gine yawa Aselonye. Because ira bondo ya ingeno je gutieno ni awitamuri lonye gini ira wacho na wache ta wache ni hadi wache mbele ka wache Amba sepi. hadi wache mbele ka we are at 128 hadi tuji ariyo mondo chopwa 130. Lucy wari tusimbi mbende wadwa ni goche miwa chike moka beach mag industry. Gisani endi. En ang'o maduong' minyalo kwayo kuom mafans jok mawinjo wasani jok manenowa? Gisani gima nyalo kwayo. Anyalo kwayo support sani. Support. Ingeni kiwacho ni support wan go aila mang'eny. Kuri nyalo wacho ni ana nyalo kwayo support makama. Sani? Support manyalo kwayo en mar instruments. Yes. Mano e support maduong' manyalo kwayo. Yeah. Kech mano kan go. To apani nitie kamoro ma amba nyalo bede gi kiwango moro. Yeah. Yes. Okay. Apani kanyo is better. Nairobi ka pok igocho kumoro moro? Nairobi pok agocho. Ok owinja wuod jopiny. Yeah. Adieri no nyalo teri mbele. Adieri to gima maana nikech ng'ami wuoyo go ne ma iluongo ni The Truth Matter.
En owacho adieri kaka en gi kaka ikete. Aneno ka culture doti wacho ni Lucy Kate kabisa. Warito simu en 0711 92 32 74. Hello Lucy. LTN. Luo trending nation. Okwongo mos na onyingi ne onyi papa. Mano onyi bazu. Onyi bazu. Asa liute kamora mora mendi studio kai. Kore ka wan gi director iluongo ne Joseph Owino Kanda twice. Jose Marwa. Jose achiel kende. Maonge ng'ama talo. Ok wanyal. Ka ng'ato talo tagora madong' e lweny. Jose bende ka en bang'eno ka umos. Lucy Marwa. Mos na wendo no. Arwako jaber. Irwako ang'o? Ana mosi. Arwako mos Lucy. Mos gik mirwako go sani sama koro so dhiegni werwako. In kawa mos werwako. Akawa mos awerwako dong. Rwako kodhi nyalo. Wako kidhi nyalo nikech isewacho ni pogori koro beda kipogori. Bas kura akawo mos mane mokwongo. Industry kat koro isedonje warwaki. Ago erokamano kuom rwaka. But jomri ter gi gimokeli. Kidwa ni dhi mabor. Jomri ter gi gimokeli. Number 1 gimoro amora mitimo. Kuong ibed gi plus gi gimitimo. Wetimo gimoro ni ng'ato timo. Mama ine mo winji wuo 1 hour. Number 2. This michieme. Ikeweti. Kado bel manani ni chamo kode alot koro yudo ring'o mbele. Ni duog chieng' moro yud mbele no koted ring'o to gimitoke onge. Migomb disino. Migomb dis a lot. Migomb dis a lot mane weto gi dirishan. Yeah. Number 4. Koso 3. Ine 3. Lucy gigi choda ahinya yao. Ine 3. Nyakibed ng'ama discipline. Nyaki imi jomoluori luor kata bed ng'en ti jatendi nyabedo ni otis inge gi higa koro idwe deal kode kaka koro ng'ama ikuongo ne nyuol bing'no jatelo nyaki imi luor. Gik moko ma ok to wachi kata ko wachi ni to koro in koro isebed industry in koro iwawe ni Ojiyo. Then number 4. Fan ni nyaki miluor. Nyaki tim gima fan dwaro. Kitim gik moko gi pachi. Yeah. Samoro in gima dwaro no. Jok momiyo ibedo kaka in no ok dwa gini. Koro fan ema miyo ga ji dhiga mbele. To fan bema mi nyalo ibedi mo ingene kichako gimoka let's say sani chako to. Yes. Ntie kaka idwa ni bedi in 2 years coming 1 year coming okidwa ni si kama intiere. Mana diere. To fan ema mi ji chopo kuno. Koro kik wi wil gi fans. Nin kodre no ka koro isegi kame dwaro koro chiero kuma ne chako godo ni wil god. Kori nyako nyuri gi mago. But chike to ng'eny mago mana matita wiye bi. To Lucy donge wawinjo ni wapenje kapok ng'ado ingene oangla ka samoro yudo kate kaka inyiew piano ok awinjo kikone no manye dayo moro achiel onyiew ne gigi koso dayo ni to ko yudo dayo kan ntie promoters ntie ng'anya promote to kudwa no be kode weche mag bedroom eno do mani
kumintiere no goli ochori kumoro. Ntiere joma en be pipe no. Emodich go to kuro biro as a promote. Odich gango. Pipe. Iwan tie jomodich gi pipe field ka. Koro, sama ng'ato biro iri, okuongo leri, ni to biro nang'o. Obiro no dich gi pipe, koro otem mar pipe ni, koso otem machielo ni. Oleri. Kiko wuondre ka kech mine gi tinde waseyudo ka use nyithindo upcoming artists be. Owuondore ni eda udwa mana promote, to kare nitie kwan moro mogo kodi ma kata kowinjo ni in gi nyako moro. Gino ok ber ne. Yes, owe promote. Chomra choma tir kodwa promote, o promote. Ka pipe ni be odich go, onyisi chuti bed king'eyo. Makuri ng'e ng'ane anto ng'ane wan go. An mar ng'ane be mara. Koro kumni to be warawe arawa wagwele bat. Ng'ane to mara. Wajoka ng'ato. Pipe to nitie kaka watiyo godo. Mano lusiket. You know keep live watch mara jato manyai. Itie program manyalo wuok ka ma the original promoter. Yeah. Okay. And if no wood neo. Kibayo tumbe sai ko ni na mato upcoming. Let me upcoming. Gin ga mind moro ne ya. Kira demo kuma kawi. Mind not. Yo kori mara. Ni bara ni osineni. In public figure. Ene modo ni inbox ni hai. Anangane. Atwa ni promoter. Chako se record ka. Debo divu gani ya. Oi ko lokni genya sema duko su chicha ko bedo more da matin. Ori ngeni nya gete. Mani kino, ne oil ko ni kijana matin. To bet koro leche ni chako riere wejo. Okay, esiri man kal. Esiri koro. Gibe gitema ni to gidwa e pap. Koro gimana wachi ni gidwa ni gitigo. Koro nyathi kosekelore. Nyathi ni be ni ebo kelore kikwede be pai beno kunya tiyo go koteme. Embe pai beno golo oko. Ebo golo oko en ready. Koro nyithindo bobedo joma be. Then okwanya tami ni kikumany dayo okwanya tamogi. Ba kiku wuondru nu koro kata nying jaja wani owaja waja. In kidwaro ni pai beauty tip I promote. Imati mamana. To kopo ni bidwaro donga promote ma wach pipe go to kedeji go. Ng'ato ko biro from the start beduru clean. Nyise ni anto kata kamadhi kata ka sis kata ka anti. Anadwa kama. Koro en be obed clean ni okonyi. Ok ni okonyi to pai di bogo go kwan. Koro manyiso ni ji obede ler ka ji chak wach ni adwa na konyi. Tim gimoro upcoming ngi. En be kiko tim gimoro kaka moro mana winjo ni abe na atema to no can serious. Mani luongo ni Lucy Maro wacho ni ng'ato nyalo biro ni inform mar promotion kare dwa pipe moti gi pipe samoro samoro be upcoming ni be mokuongo donje inbox ka chatisha ni dwaro kony kama dware kony ni ebinge ni pipe ni ogolo oko ogo pichoro owuoyo no dwa kony to pipe botengo pipe botango kako pipe nyalo kitni Marina. Koro kaluwore be gi koro kaka piny be sani en. Ang' osekawe, okete no tich kang' oseyudo pesa mo matin, ochako timo gima dayo ok dwar. Koro lweny ochakore. To wan lweny go ok wadwa ni sama utimo gigo yo kot gige public. Awinji. Koro kimitimo siri, weuru keto nwa i public. Iwi na iyo mi wuyo koi.
Awinjo maber kabisa. Gimitimo kisiri kik uduognwa e public ni koro udwa ni wuoyi ok wabi wuoyi. Wan olo waol. Waol. Nikech gimutimo kun tiekuru kun. Mutimo publicly kaka koro sani ihoji live. Mat wanyalo duogo wuoyi. But gimitimo kisiri ni be koro idwa ni benefit gi pipe. Koro kiseneno kok ki benefit kaka ni plan koro iduogi mogi ok wabidonji. Gimutimo gi pipe. Wawinji Lucy. Apani ka en jawinjo, owinjo. Kende guide maber by the way. Ma ikone everything moningo bedne. Ka en ng'ama adier no jawinjo. Tapano kwanyo. To koko jawinjo to koro kata wawuo kode mana ma kiny piny ru. Odhi dong' mana en. Koro en otim ing'eni gimoro kichako mae. Yeah. Nyaka ibed gi vision. Yeah. Ok apani ng'ato nyalo wuok from nowhere ni ochiewo to en ochako weto wende ni kata vision onge godo. En gi vision ng'ato biro dhi mabor. Yeah. Bako biro to miji weni dong kata ng'ane ginjo chaka kama. Mano to kumo dhi onge odok dala. Yeah. Yeah. Denya kubed be ng'ama puonjore. Kono ka ipuonjo ji nyaka kata wan motivi. Bodi ng'ato yuwa to jinete kama mundu bedi kama. Mano to ko understand. Nikech kata joma ntiere kanyo mane be ntiere na joma okelo keto tiji mapod puonjo. Gimo ko understand nyaka upeni. Mani luongo ni Lucy Keti nyathi Kosoko. Wawinji maber Lucy Keti kendo wago erokamano kuom miyowa advice machalo kamano no endo. Wago ni erokamano ahinya. Med mana bedo machiegni gi LTN Luo Trending Nation kendo med ting'o jothumbewa. Aonge wach. Erokamano. Koro apani iwinjo kaka Lucy wuoyo no endo. Ambende gimadanga koni ne gesani endi watimo matin mwanyalo. Kendo apani jogi to koro nyaka bed ni osechopi 1:30. Wang'ene kanyo no endo. Imanyo Eriko, iluongo ni Eriko wuod Ayego. Tafadhali ng'ama ni kanyo no endo many Eriko wuod Ayego. Subscribe mondo mi wating'u kijana ni malo dong' ng'at achiel kanyo no endo mondo idonj 130. Ken wuod Uganda pod ni kanyo no endo, ji pod ni kama opogore. Ing'ama pok subscribe ne iluongo ni Eriko wuod Ayego, tafadhali duso wakonyuru boy ni endi mondo embende ochop lekne mar thum. Aneno ka Charles Nyero kacha endo. Aneno ko Nyero maratari Charles Morma Lucy Keto miyo Nyero ma serious. Eduardo wacho ni Omari Nyasach upcoming artist. Ne pai pogogo kwal. Utamo maiza baba okanidi ka live. Okane jathum ka ni live ne. Jathum wan live to jathum okane ka ni live ne. Ane live ka. Ine live. Aneno ka culture adika wacho culture doti wacho ka echanieti. Then if God lift up asisahau your support vile wanamziki wengine huwa wanafanya. Mafanya go wewa wafanyo wala. In kwa wacho ni ya jogi kosi supporti team gimiero gi support mare. Kiero ni ibiro donjo por ibiro golo thum African Masters goal. Kopo ni neno ka koro kanyo teengo idwa dhi Wasafi and Mary, but media will not lie. Gibiro dong gi records ni it will not forget. Gisani endi after this nitaenda hapo YouTube, okay. Aneno ka ng'ato wacho kacha endo but ukawuok kaka poketo gini 130. Uyang'ene kacha endo ka giseche kamano iluongo ni Eriko wuod. Eriko. Yes. Kako bwana ang'o ko idwa kono fans gi jok te mawinjo ka ende. Anadwa chako gi Lucy Keti. Yes. Lucy Keti nagoyo kamano. Advice machalo kamano samoro kokinonge ng'ama domia. Yeah. Agoyo kamano mang'eny. Kendo med advice jo
be ma kaka wan kama samoro industry ni pok wang'e mang'eny kiwacho adiri pok wang'e mang'eny lakini wabayudo kama tin mwang'eyo no be wakata tiyo godo deweto amwalal Okoga kwa jogero kamara kagisiki 130. Thank you so much. Again 7 modong ni udpongo pondo roje 200. Then uchicha kotiane no kwa chuka chani lo katush veli ni kachendo. Katushi ngane mai. Katushi na Elvis Manyi katushi. Kasto ana kacha porwa chani after this nitaenda YouTube. Okay. Let's proceed. Okay. Mara hiyo agoero kamano ne fans magwa mu participate wono mabigolo na surprise from 120 to 130 ali hiyo 200 mawa hiyo 200 luo 70 is not something agoero kamano maduo alafu gimanya lo wacho ne fans an sane adwaro support support ka nyalo miya pani nyalo kaya na other level to gimang'eyo ni ng'amo timo ni maber ka wiyi wil kode to richono in ema nie wiyi to kiparo ng'ama no timo ni maber koro bende ber no be pone wiyi koro momiyo gimwa ni kitimo marach timo ni nuon kitimo maber koro kianto anana diri gi chunya man go gi sani mang'eyo apa ni okanya yoknya wil chien kine awe wendni nikiri yan chien kiparo ni mbele ber apa ni ma wer mundo be ni gaida e music koro ka wer wer ni kiwinjo to en gi message ma pe kabisa mawache yan chien kipalo ni mbele ber chalre chalani kiki yan chien kiparo ni mbele ber mbele nyalo duwi kendo nyalo dwanyi alafu nitie kama bia chaka wacho ni debe man nono ema goyo koko alafu sauti mar debe be en achiel awinji koro wechego gin gi meaning madongo donga kabisa koro wer ni emuwinjo be ni gaida e music madwa timo sani. Erokamano ahinya nyakoro mogi ng'amono ni kanyo ne endo nyaka nwachake maendi luongo ni Luo Trending Nation kaka pile. Aneno ka pod wan gi ji kachacha endo ang'eni nokwalando nu but ma kawuono ma kaka koro idwa time. Nitie samoro mobro poyo wopoyo no pap twadonjo pap twawuok pap twabiro pap twamedore nikech LTN koro wadwa ng'awo to the next level. Aneno ka nitiere Charles aneno ka Charles share mang'eny kabisa and I'm so happy when you are that. Gimwatimo en ni ne wane campaign mar Eriko Wuod Ayego. Nitie jok mang'eny mwasegolo kapok ogolo kata thum but Eriko Wuod Ayego to at least osea YouTube kendo aneno ka ji support and that's what we need. We are so grateful. Ne ng'ata mo subscribe Nyasaye mad medi chuny maler no endo kendo imed ting'o jomoko malo kaka udwa ting'o Eriko ni ende. An kaka pile podan mana Marinash agonu erokamano ma live na mar ariyo. Akwayo ne wachungi kanyo no endo mondo mi wachakoro muru e chenro mabiro mbele ga kanyo no endo. Ng'ama poko follow page ni endi kata poke like you can do so mondo muamed promote ji mang'eny kabisa. Aneno ka wan kacha at 21k followers but we can make it up to 100 followers. Neno mondo mi wati kode e promotion. Jok ma ni behind this we are so grateful. Kwa chakoge Lucy Kate manager mwenyewe ngata nganyuma maybe dwaro ni schedule promotion and the rest you can contact Lucy Kate is always available and she is always understandable. She is always bwana ngano ni gibobogo mang'eny makrakia tudrigi Lucy Kate obiro organize gigo maber gigibiro timni. Lucy Kate nyathi soko inyalo follow e kache YouTube mare no e Facebook mare sorry waningen wanjo YouTube oketho wiwa kati nyalo manye handles mage at Lucy Kate emben kache endo e TikTok Lucy Kate many Lucy Kate iwache ni an
nadwaro LTN otimna kama LTN biro nyombo ni kata what ni wiko tieko Pod na mogik kwatieko. Anago erokamano ne fans mo participate. Jok moko yudo thuolo mo participate. Yeah. Tell a friend to tell a friend. Yeah. I need support by now. Yeah. If you support me, Nyasaye me puro malo ka bro doko lwedo. Yeah. Yes. Okay. Ayene jo anglo seketho pap mar anglo ndi. Lakini kikuol kodwa. Wajo makoro waje. Be promise ni ulo kuruko zo urwa mamedo kaketo kikwa ol. Ngeni wantu koro wadonje kwa ng'eyo ni jo moko no seketho. Yeah. Kunyiso ni ya ujo malan ujo kano chakika. Kasturo jogi che. Tan wan kuro che. Yeah. Kuro kikuwewa ni jo kano seketho. Samoro yugi mo kuri ma joka. Exactly. Temo tema ambe. Okay. Dipo moro kama ber mo ni jong la ka loko. Yeah. Kura na duoko kama maduong ne jong participate. Na mo ko pato yudo thuolo mar participate. Tell a friend to tell a friend. Very humble, grateful. Thank you so much. Oko kanyo biko gene tien biro maraj. Oko kanyo tien biro marakari. Ai diko joko. Joko nyaka joko ta dikon. Mano biro ma oko ta ko. Kone wariel tien lute nation kendi motim promotion and we promise you ngeni biro ka time ngeni promotion okendi mtimo dichiel. Kako tini oko nyiso chopo kuma. What you as Martin to introduce it to some people. I know we are at 131 subscribers. Yeah. And I believe that in the next few days channel ni nyakakoro wa promote ni ke channel no jok machalo kaka Charles no sekao a link nini kendo ne wuotho angini wambe no matim gimoro wabiro refer to mana goal fair. I need to give out fair. Fair ntato. Kanya sayo kelo tagolo. Thank you so much for watch. Wadu kunyero kama na enya waromuru kendo e chenro moko. An kaka pile pod mana Omari Nash chenro jamana mbele. Chene meneno mbele emengo ndo boka. Okanda tuwa step kama acha. Yote kama acha. Low trending mission.